Entiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Ichiew nade Moses Oburu? Achiew e kaunti moro ni Kakamega. Koro ing'e nawuotho nyaka achopo Kisumo ka. Kachopo tayudo ka an kende e studio ma an ana gi machine ka kenda. Taneno mulo kuma Nairobi kanyo. Awinjo awinja. Kata kamano machiegni ahinya e twak marwa okinyi ma kawuono watwak otudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Imbo mar Kenya. Iwacho ni ichiew e kaunti ma Kakamega. Kakamega bende nitiere Imbo mar Kenya. Nyaka sani limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Imbo mar Kenya inene e yo machalo nade Oburu? Limbe mar jatelo jatend piny William Ruto ma en ker mar Kenya en gima ber ahinya kotimre e Western Kenya region. Ing'e ni Western Kenya region chon iluongo ni Kavirondo. Koro sani en Kavirondo North kaka ne wan ga chon. To gima timre Kavirondo North nyaka bed gi impact e Kavirondo South ma en koro e Luoland moriwo nyaka Kisii. Omiyo bayo mare e alworano nyiso ni en ker mohero Kenya tuto te. Nikech kiparo maber kura kaka notimore, Bungoma nomiye kura mang'eny, Kakamega, Vihiga to gi Busia nopimone kura ma nok chalo gi kuonde moko tieng' moko manoyude kura. Tineno ko otengo time ne kendo otimo gigo monego bed notimo kaluwore gi bottoms up economic transformation agenda manyiso ni ohero Western Kenya to ohero jo Western Kenya to jo Western Kenya gi te ing'e ni wan tinde jaluo gi Baluya gang'ondo ti oriwre wan ga e oganda achiel. Omiyo gimotimo ni jogo modak e alwora mar Western Kenya chalo gimotimo ni jowa nikech kiwacho wach sugar to sugar ni ochakre cha South Nyanza Soni nyaka Bungoma. Omiyo limbe ne mar ma milambo ma